Liel more gweng' ma Bondo koro dwaro mondo gai mar doho Martha Koome odonjre wach mar bura mar lowo moro manochiw ng'eto mage diriyo mopogore. Miyono mong'ere kaka Sabina Akinyi Masogo wacho ni nochopo e doho kendo donjo ne yuore moro mane dwa maye lowo mar jaode mosenindo. Kendo ng'eto ne osegol mondo miye lobno. To kata kamano, jang'ad bura nochako dhi mochako loko ng'eto no. Gino mochich ni notim bang' mibadhi moro donjie. En midhiero makoro kwako chi liel Sabina Akinyi Masogo ma jahigni 50 e gweng' ma Bondo e kaunti ma Siaya bang' jang'ad bura e doho ma Bondo chiwo ng'eto ariyo mopogore e buch lowo moro manochwalo e doho. Nwa file case ni nitie ng'at mana mayowa property moro e town, property wa e town kanyo. Koro wan gi judgment ariyo. Judgment achiel wacho ni waloyo case, judgment ariyo mar chielo wacho ni awalo loyo case. Wakwayo ni mondo adiera mondo bede nikech ok wanyal bedo gi judgment ariyo e kes achiel. Miyono maya e gweng' ma Sako ka Kuodi nochopo e doho kendo donjone jaod nyamin wuon pargi mowacho ni nomaye lobno mano ondike nying jaode mano osenindo kendo jang'ad bura John Paul nong'ado bura mondo mi chiwne miyono lope bang' yudo ni nomaye godo tok chik. Loni ne mar wuon parwa ma lope mar anyuola manopoge kama ogede no lobno ni e town. Koro ne giwinjre gi yore ma gigero se permanent. Seche mane ore no ne nitie ne gidhi adhiya maber. To seche mane gisegedo no wacho ne ore no wacho ne ni kaka koro wagedo onge gimoro ma kata kalatas moro mwandiko ma nyalo konyowa miya title deed mondo adhi akan. Masogo ma jaoda ni nokawo title deed momiyo ore mondo kan. Ndalo mane Masogo ngima jogi ne dhi maber. To kama Masogo tho athani ng'ani koro lokre na e odni. Ka kora bigi kinda ka kora dwaro wachni ka yalo wachni tayudo title deed noseloke nyinge. Koro kwa chope court ong'ad bura tarik 26 dwe mar 6 gimoro saa 3 saa 5 kama e bura na loyo ma aka mor. Kata kamano ndalo 10 bang' ng'eto makamano jang'ad bura nogono oduogo golo ng'eto machielo manyiso ni yuoro miyono mong'ere kaka Joseph Agola Adundo e wuon lobno. Miyono lero ni yuore no nowuondo jaode mondo mi nomiye oboke ma lobno mondo mi okanne kapok otho eka bang'e notwere ma oloko e nyinge. Kaling matin tieko ndalo 10 kendo barua moro chako wuok jowadwa ni kendo kora awala moloyo. An kora akwayo mana sirikal ni to gikonya ni to koro cases ma koro no wuok mana loyo tawala bendo loyo koni te en ot achiel ni koro wadwa tiyo gi mane. Okwero jogo ni wachuru ne mama moro ma wuotho gi nyathine no ni ok adwa nene kiko bi kanyo. Akiaye an mara manomiya ot mara nosetho nyocha pidho ora be nosetho en ok ang'eye. Lowo nomiya kaka gift nikech na kendo nyako. Okil mar miyono Ruth Otieno wacho ni noyudo buok bang' jang'ad burano loko ng'eto mano oseketi nyaka e mbui mar doho ka okang' mar temo loso gi jang'ad burano nogore Luanda. Kaluwore ni jotij doho no nyowacho ni oseloke kendo otere doho ma Kimilili ka bende ne gidagi chiwo namba mare mar simu. Miyono oseo mibadhi ma okwako doho ma pachoka ka koro kwa ogai mar doho Martha Koome mondo mi odonjre e wachni mondo mi neni oyudo ratiro mare. Koro an akwayo mana sirikal ni mondo giyie gikonya giduogna lowo mar jaoda mano kende lowo manoweyago onge gimoro amora manoweyago odno kende to gidala kama dake makata kama nyalo puro onge.